otieno. Odiochieng' ma kawuono jotelo, anyuola, wede kod osiepe ochopo mar goyo oriti ne ker mar oganda Luo Willis Otondi mane ong'ielo orengo tarik 17 dwe mokalo. Mano e pare mayudore Nyahera ei Kisumu County. Mosenindo Ker Otondi ne opar kod chia mare mar keto kwe kod riwo oganda Luo kanyakla. Millicent Adhiambo ne ochopo e nyasino kendo miyowa mathoth. Nyakalondo lando ni Ker Opiyo onindo e bade. Piny gor kogalo tuk Migori. Nyasi mar kowo Ker Otondi e wuodhe mogik e pinyka ne ochakore kod nyasi mar tero buru ariyo okinyi mang'ich nyaka saa 3 mar onyango. Jopiny kotelnegi gi jodonggi mawuok tung' piny Kenya, kabila ka kabila, nyaka mowuok pinje ma libamba kaka piny Uganda, Jopadhola kod Acholi ochopo kar rombgi mar kowo ker mar Luo Willis Otondi. Obiro kowo jaduong' Opiyo Otondi. E mama dich manade ni jowa. Amor ahinya. On behalf of the people of Padhola and His Royal Highness the Kwaradhola, Moses Stephen Owor, we offer our deepest condolences on the passing of the Luo Council of Elders Chairman Ker Wills Opiyo Otondi. Jotelo mopogore opogore mawuok Nyanza kod alworane bende oyuoro kar romo mar dhialo mosenindo e wuodhe mogik. E otegi mag kuyo, mathothgi ne oparo Ker Otondi kod kido mar bedo jathek maketo kwe kod riwo wi oganda kanotelnegi kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Jotelogo ne oseyo ahinya kweth josiasa moko mane ni kodgi to sani opogore kodgi kuom weyo ma ok ochopo e nyasi mar iko ker joluo. Koro dong' ndalo adi? Dong' ndalo adi? Bang' ndalo ang'wen. Bang' ndalo ang'wen. Abiro wacho moriere. Unyisurwa. Abiro nyiso moriere kae mwadhiye. Kochopo kucha. Kaka joluo machon. Ii. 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 Ne giywak ma nyaka sani pod giywak. Ka Luo ma Uganda nyalo ywak nyaka sani. Nto jaluo ma go Kenya ka ne dhi State House. Ochian-gi koso ok ochian-gi? Kiwuok ok ing'ato achiel ni in idwa dhi tero goda Luo e sirikal mar gine ne mar gini. Anybody doubting that either does not speak English, does not understand it, or is not in this world. I'm serious. Familia mosenindo Ker Otondi kane otelnegi kod min ode Lilian Otondi e ote mare mogik mar kowo wuon pargi ne opako rwadhe ka okoni jaduong' ma jaratiro maloyo wuon ode pok oneno kendo pok onyuol. To wuod Otondi bende nyong'eyo ni higani ema nyo jakom donjo e telo, kosedonjo e telo nosiko wacho to kwa Nyasaye ni mondo okawe. Wuod Odinga chunja tuo nye lit gi weche manyotimore ni emomiyo jaduong' odhi onindo. Pod amedo nuoyo ni machal kod wuod Otondi moriere tir ka ndawa kaka nyoriere ni ok diyudi. Ng'eny jodongo rondore, ibiro nenogi sani idwa nenogi. To akwayi ni mondo inen mos. Nen mos. Jogi jo biasara nen mos, biasara ni ema cha ker otamogie. Emomiyo moko nye wacho ni ker rach, apani ne gisegoni simu. Okwa jodongo mondo ohore kendo ket kwe ka gin e achiel kotenore kod thuolo mar kom ker ma koro odong' nono. Gimoro ni joluo ringo back and forth kaka jok moko ne chando jo Israel koa Egypt kadhi Canaan. I think we should run away from that because if we are not united, there is nothing I can achieve, we can achieve. Ker Willis Otondi mane owito ngimane ka ja higni 94 oweyo chien dhako achiel Lilian Otondi kod nyithindo 12. May the Lord God place his soul in eternal peace and bless his family. Bang' tedo e nyasi mar kowo ker oganda Luo kod tuke manyiso Luo kitwa gi timbewa, gikone ringre mosenindo Ker Willis Otondi oik e ode makende e dalane ma Nyahera ei Kisumu County ka thor wach kod puonj ma oganda owuok godo en keto maino e kelo kwe kod achiel mar oganda. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyaera, Kisumu County. Erokamano ahinya Millicent kuom luwo wachno nyaka ker.